En tarika par koda uchiel dueno mara par koda chiel higa mara lufreyo gi prario koda abicharo ki chenro ni mara migago di chieng makawuono kageno ni odiochiengi dhi e yorno makare. Kata kamano magi e weche momiyo pek odiochiengni makawuono. Jatend piny William Ruto nyo yuoro e chiemo mar jotelo mane ochako ODM kaka yor chiwo luor ne mosenindo Raila Odinga. Sijawahi kula shilingi hata moja ya Ruto na sitawahi kukula. I will never. Nataka wala ambao wanaongea kuja watuambie hapa kama pia wamekula pesa ya Ruto ama hawajakula. Wanakula pesa ya Ruto usiku, mchana tunatembea na wao. Okak medo nenore kweth maketo sirikal tesre katende duondo bura mar DCP kod DAPK moro ka moro chich gi nyawadgi ni chiemo gi sirikal. Jimane wito ngimagi masira mar sienjruok lo Chesongoch Elgeyo Marakwet idhi iki tich adek ka sirpod dwarore ne joma ne oyudo midhiero. Machiegni nya kormogo jong nyalo tudri kodwa e namba mar 3 wantiere X at RAMOGITVLIVE at James Opondo Senior. Bende wantiere achiel kachiel kokalo mbui marwa mar Facebook gi YouTube. Machiegni nyinga en James Opondo. E kinde ma campaign mag yiero madundo mabiro timore tarik 27 dwe ni dhi nyime, pogruok neno e riwruog josiasa makwedo sirikal ma biro bang' jalup jatelo e duond bura mar DCP Cleophas Malala wacho ni gavana ma Trans Nzoia George Natembeya itiyogo kod jatende piny Kenya William Ruto. E duoko mare e wi wachno, Natembeya to nowacho ni jogo ma osebedo kaka omenda kowuok kuom sirikand Ruto e kelo pogruok e kindgi ong'ere. Wechego mabende ne geto Malala bende gino ma omedo nyayo pogruokno en bang' Natembeya kwa jachung' kod otiko mar DCP e ward Makisa mondo owe thuolono ne jachung' mar DAPK. Imekuja ikapatia mmoja wetu pesa kwa jina George Natembeya gavana, ikamwambia enda huko Kisa East, enda Chokora, so that huko sisi wote tupoteze, serikali ipite. We want to tell George Natembeya, wacha kutumika na NIS kugawanisha United Opposition. Amekuja kunichokora leo hapa Kisa East ati ndio mimi nikasirike nisiende kuwasaidia kule Malava alafu serikali ishinde Malava. Wacha kusikiza propaganda ya matusi. Unajua watu wanapiga kelele hapa ni watu ya kutumwa kuja kuchanganya Waluya. Sikia sauti yangu mimi I speak from my heart. Nikikuwa dio paka niko gavana saa hii, sijawahi kula shilingi hata moja ya Ruto na sitawahi kukula. I will never. Nataka wala ambao wanaongea kuja watuambie hapa kama pia wamekula pesa ya Ruto ama hawajakula. Wanakula pesa ya Ruto usiku, mchana tunatembea na wao. Mane kaka en pok na belo. Kawadhi nyime ni jatend piny William Ruto nyo nenore kama ok dwa chomore tir kod kwayo mamoko kuom jokanyo mag duond od bura mar ODM osebedo ka dhirone mondo odoge ODM motelo ni yiero ma higa 2027 kolose kinde nyasi manyo kelo joma ne ochako ODM kanyakla e hingo higni 20 nyaka ne chak ODM higa mar 2005. Ruto nyoko ni ODM ni rembe kaluwore ni gin ema ne gichako duond burano. Bende ojiwo tend ODM masani mondo obed e sirikal mar manywanda mane giloso bang' winjruok bedo e kinde koda mane en ogai mar ODM mosenindo Raila Odinga. Jotelo mamoko mabende gin jokanyo mane ochako ODM kama oting'o gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o, Musalia Mudavadi, gin jotelo mamoko nyo yango sigand ODM manyaka koro ochopo higni 20. All political parties are formed to be in government. And all political parties aspire to be in government. And all political parties fight to be in government. And therefore our party is not excluded, and our party ODM is fighting to be in the government. Unajua leo asubuhi nilikuwa Kitui. So unajua nilikuwa najua nikikuja hii mkutano ya ODM, huyu Simba Arati, unajua Simba Arati amezoea kusema wewe si utoke huko ukuje kwa ODM. Vile nimeona mtu mwingine hapo anajaribu
Nikasema watu wa UDA watafikiri nimehama, nikasema wacha nivae yellow at least ndio waone bado mimi niko. Lakini nikasema nitachanganya na orange ndio ionekane ni broad based. I'm very proud that today, being president of Kenya, I have my roots in ODM. Kodong ndalo mano kende to jopiny kar chung'od bura ma Ugunja dhi e yiero ma aduno machan bage tarik 27 dwe ni. Moko kuom jochung' ma Ugunja koro kwayo lwasi makare mar timo campaigns mokwe kendo uso agenda magi ne jopiny. Twak mare gi jofwambo weche jalor komno gi otiko mar United Green Movement Party Dr. Benson Otieno Bol wacho ne piny Kenya osegoyo kenge mararia e demokrasia kendo koro kinde osechopo ma jopiny owinjore ochiw thuolo mar campaigns ne jochung' duto ma ok gidewo duond buche. Nomedo ni gin kaka jochung' giseikore moromo chuth ne yiero ma adundo no kendo gin kod yie ni duol mar IBC biro tayo yierono e yorno maratero. Bol bende nokwayo kwe kojiwo rowere mondo kik yie josiasa ti kodgi e nyayo tulo e kindegi mag campaigns magikoni to biro weyo ka kwe orochore e gwengegi. Jo Ugunja wabedur kod kwe kinde ma watimo campaign, jo youth wabedur kendo wayier jatelo mabro konyo mondo udhi mbele kuom weche mag dongruok, mondo watim campaign man gi kwe kendo mantie kod ng'wono maber. Mar ariyo, akwayo ni mondo wan duto kawayiero jano madhi chung' mondo wang'i ng'atno man kod leadership qualities, ng'atno mabro miyo Ugunja odhi mbele kuom higni 10, higni 2, ae bang'e higni 7 nyaka higni 10 mabiro. Waketuru jalo mabro ng'iyo weche mag somo, bro ng'iyo weche mag agriculture kata weche mag pur, mabro ng'iyo weche mag ohala, mabro ng'iyo weche mag kwe mar gweng' mondo Ugunja obed kama ji nyalo dhi mbele kendo ji nyalo timo gimoro amora ma gidwaro e piny ma sirkal otelo. Ringre joma ne owito ngimagi masira mar senyruok lowo Chesongoch e kaunti ma Elgeyo Marakwet idhi tich adek ma ochan e kinde ma okenge pod oketi mar jolo joma ne oyudo midhiero e masirano. Joma ne otony e masirano nyaka sani pod jot e kuonde jot ma kojolo e kaunti no kendo dwaro pod nitie mondo med migi kony mag mwandu mochuno e ngimagi. Nyaka sani ji 8 pok oyudi nyaka ne masirano mane onego chiegni ji 40 timre. Kaluwore ni masirano ne oketho nyaka osiptal mane konyo jodak makono. Oganda ni kod chidh nade yudo thieth kendo ngimagi ni kama ng'aw mar gamo tuoche. Nairobi is the capital city. Mudslide, whereby we lost so much through the mudslide. First of all, the community lost so many people. Secondly, the hospital where we are, we lost so many machines through the mudslide, and there was much destruction. We wanted to come and rebuild Chesongoch together, and we also had the request from His Excellency the Governor, the Bishop himself, to come and start to rebuild. So today we brought a consignment which is composing of medicine which are going to the people, and also we got beds as well with mattresses among the others, so that we can be able to rebuild that hospital which was almost swept away completely. We still miss around 8 people. Yeah. We hope that they will be found before we do the final funeral. Therefore, we still continue to say pole to our people. We give condolence to the entire community because of the tragic incident that really happened. Thank you. Kaka yor neno ni ratich nyithindo ket nyime e doho ma pacho ka jokanyo mag doho ma Homa Bay
ne obago nyasi mar kelo kanyakla nyithindo mopogore kendo goyo kodgi mbaka gidwaro mar konyo e tieko timbe mag rocho ratich nyithindo. Chenro ma otis ni Children's Service Month ma obagi gi bad migawo mar doho, migawo mochung' ne chenro mag nyithindo, bad migawo mar obila kod migepe mamoko dhi nyime e dweni mangima mar neno ni ratiro mag nyithindo riti kod konyo e tieko buche mag nyithindo mapiyo e doho. Jang'ad buche mar doho mamalo ma Homa Bay Justice Teresa Odira ne okoni doho oseketo kenge makare mar neno ni nyithindo yudo ratichgi mapiyo ponono ni ng'ato orocho ratichgi. Gin weche mane osir kod jang'ad buche Jacinta Orua mana oyuago mana medruok mar kuo mag nyithindo ma okoni sani omedore mokalo e kaunti ma Homa Bay. In courts, but since the Chief Justice Honorable Martha Koome came to office together with the NCAJ, they prioritized the children issues, and hence allocation for children is inadequate. Yes, and we call upon the government to allocate more funds to children department so that children programs can be run effectively. In Homa Bay County, the emerging trend now is that child trafficking is taking shape, mostly in Homa Bay sub-county and Rangwe sub-county. But as a judiciary in Homa Bay County, the Magistrates Court Homa Bay, we are ensuring that those kind of matters, they are being fast-tracked. We are working in collaboration with the Office of the Director of Public Prosecution, the National Police Service, and in particular the Children Department in Homa Bay County. Ndalo manok bang' od buch kaunti ma Siaya puodho paro mar chik mageto tayo ratich mond liete kata Widows Protection Bill 2025. Moko kuom jotelo kod jolony e kaunti no koro kwayo gavana ma Siaya James Orengo mondo orutiayo sei e paro mar chikno mondo ochak tiyo. Giwacho ni mond liete osebedo ka kalo e midhiero mopogore mag kido kod timbe luo machon kaka tere e yor achune, midhiero mar yudo boka mag lowo e kind mamoko, kendo kinde koro ochopo mowinjore gitim yiero giwegi kaluwore kod chik maritogi. Kotelnegi kod jalony e weche uchumi Zaki Masiro, jotelogo nopuoyo od buch kaunti no kuom kalo paro makamano bang' parono rem kalo kuom thuolo moheo higni 13. Adwa duoko ne County Assembly ma Siaya kamano kuom kalo bill ma konyo wa mama kendo midendo ni widows, jogo manosewito chuogi to mon osebet kakale weche maricho. Winjo ni ng'ato no malo e yo mok kare, ng'ato no riembi ma kamano dake kendo kuro dong' nono, ng'ato bende jaode no nindo to iyudo kata ni mwandu mane en go koro wacho ni no kin part of ka na MCA zero kamano kuom tich mane gitiyo maber. To kopogore gi mano, aneno kaka mini kanyo nikech saa ma ji dhi e kura en ng'ama mama, en ng'ama iwacho ni jodongo wadhi ng'iyo karu, to kendo ichak iduogo iwacho ni vijana wadhi ng'iyo karu. Kar vijana bende rito ni bill machalo nade madwa biro madwa konyo vijana ma Siaya. To pod ok wanyal we mok walando ni kura nyaka kaw. Kidwa lok piny ni, piny iloko gi siasa. To siasa ni kura ni e ok en ni loke gi siasa ni ji dhi e ndara. Vijana ok en mana ndara kende. Wawacho ni wakaw kura to waikre, to kwaseikre to wadhi ling'o ni ng'ama wadwaro kata wadhi golo ng'ama ok wadwaro. Waduoko ng'ama wadwaro kendo wakelo bende ng'at motimre nade mwadwaro. Wang' jowi mar Citizen TV kuom thuolo machielo nyiso chia mare kaka TV motelo e pachoka bang' loyo mich mar TV ma ji ogeno kuome, mich ma idendo ni Africa Champions Award. E kinde no, ripota mar Citizen TV Gatete Njoroge bende nyo odhial e nyasi no kaka jafwambo mamedo rieny e higa mar 2025. Mich ma jiwo lokruoge e sekta mopogore en mar dhialo joma osebedo ka kedo ne joma ong'ol, weche mag kit chwech kod jotelo mochiwre tiyo ne jopiny. Nyasi no nyo bagi Mombasa. Nashukuru sana
kwa ajili ya kutambua kazi yetu, na pia sisi tunashukuru kwa ajili ya kazi yetu. Na ndio maana tumejitolea, tumefunga safari, tukasema lazima tuje tupokee. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Gatete Njoroge, runinga ya Citizen. Asante. Mombasa. Tupige makofi. Ya kwa Ramogitvlive pochi paka ne ya fambo marwa Gatete Njoroge kuom tich maber ma otimo e weche mag fambo kone koda kocha. Ka yue ma dundo kikidhi mabor nikech pod wan gi weche mathoth. Watu wangu, sasa sijawaambia. Si nimebeba pen kwa pen. Lakini sasa kiti inarukaruka, kiti inarukaruka. Si dema amejaa makashuka. Shukisha. Sasa acha hiyo. Jana nimenyeshewa, sema kunyeshewa. Mimi nakwambia kama si jaketi yangu kufura kama balloon, mimi ningeenda. Hapana. Shida si bike. Shida ni oil ya bike. Shikilia hii. Hey, Donnie! Kaende! Gwang' iwito gi lawe, matiende ni gimarach ijwang'o ajwang'a nikech onge berne kata matin. Mondo miyud thuma mar Xna kaka skiza tune mari di star 860 star 418 hash. Ramogi TV e audio thumbe duto. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka. Uweze experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Na mwanafunzi bora katika somo la hesabu ni Suleiman Yakobo. Bora kwa Kiingereza Suleiman Yakobo. Suleimani tena? Kwani huyu Suleimani ana nini? Bwana ni yeye. Kwa kila somo. Tulieni wenzangu. Mwanangu yuwajitahidi. Nami kama mzazi nina siri. Siri ni nice. Ninapolisha familia na hakikisha na walisha nice extra premium. Ewe mteja, ufikapo dukani agiza unga wa Nice Extra Premium. Ugali wa Nice ni mweupe, wenye ladha tamu na huiva kwa haraka. Nazo chapati za Nice Extra ngano ni nyororo na tamu. Nao mchele wenye ladha tamu ni Nice Pishori kutoka Nice Rice Millers, Mwea. Bei ni nafuu. Ni ukweli, siri ni nice. Si nice na Nice Extra Premium. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP
with zero transaction costs. Nyathi machal nade nikech odwa resre en oketho nyinga e nyim jogi te. Sani kora naseng'eyo mondo iniyud luoro ma inionge godo e gweng'no, ineno ni mondo initi gi wuodi kae marach. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Nwari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Machiegni kendo nya Kwaramogi. Kaunti ma Kisumu noriwore gi piny mangima dhialo odiechieng' tuo sukari. Nyasi manoriwo wuoth kod puonj mag dago ngima makare manobagi kar limbe ma Impala kod osiptal mar Avenue komakore kod Jaramogi e kind jokanyo mamoko. Nyasi makama ne geto puonjo kendo yawo pach oganda wi tuo sukari, jiwo pim machon kinde ka kinde kod jiwo loko kit dak ma oganda odago. Millicent Adhiambo Giler mathoth. E kinde wuoth mar kedo gi tuo sukari e kaunti ma Kisumu, oganda mopogore mane oyuoro ne otimo neno margi giwegi e wi kaka gidak kod tuo sukari. Kajode Juma Jacob mosedak gi tuoni are 2021 mane ofwenye yango buok mane oyudo. Kata kamano nochune mondo orwak wachno kendo olok kit dak mar ngimane. I was diabetic to nakia. Gimane tek ni gik moko mana chamo nyaka na change moko. And maybe kuonde samo mana bede. Kama ni dhiye ni dwa madho kongo na ida dhi madho pi. Ne Helen Otuga mafamilia ne jimoyo wariyo nigi tuo sukari oyango kaka gisebedo ka gimiyore mijingo eneno ni gidago ngima maber. Da ne nyalo complain of rem koni gi koni, owinjo marach, owinjo ko ol to nodhi motho. Koro ka notho to ka nyare oyudo tuono nochako complain of tuoche ainago. Kaka wasebet kaka family wa encourage ng'ato ka ng'ato, wantiere gi WhatsApp group mar family. Ewi mano olero midhiero ma familia ma ji mang'eny nie gi tuo sukari kaloe. Yedhe sukari gin nengo mamalo. Diabetes thing should be put as a national disaster, so that if there is medication that can be provided for free, or if they can reduce the prices, it will be better. Ellen kod Kajode nyiso morgi ewi wuoth makawuono mar kedo gi tuoni, gino magikoni miyo gi picha mar hera kod jip. Ji osekawo ga mang'eny ni ng'ama nigi diabetes tuo sukari ok thiedhre obotho. Koro kinendo ka ji ochung' kodi to kare wacho to kare pod ji value kare an dhano. Gimoko nyago kabisa okabiro kenda. Ayudo ni kare wang'eny ok enan kenda. Jolony kod jomodak gi tuoni koro golo siem ni ma en tuo kaka tuoche mamoko manyalo yudo ng'ata ng'ata sa asaya ma ok odewo. Kasto anawen diabetes en tuo jodongo. Kare onyalo mako any age. Ok en tuo ma kiyudo ni koro ne dhi tho kawuono. Anya bet gi diabetes adok ameo kata abet go nade be pod okati be ko yudi kawe ma positive to ibo dak aming'a sana. Ok en mar jo pesa kende. Tuo en tuo, onyalo mako ng'ata ng'ata, onyalo maki sa asaya.
inyalo bedo nini bedo lakini ituo kama intieno. So you need to also ensure that you get screened in your nearest dispensary or health facility, and screening usually is free. Hudson Onchangwa, maennas jotuo sukari e osiptal ma Jaramogi, wacho ni tuo ni inyalo dagodo e yo makare, to mana ka oganda ochikore gi muonyo yath kaka owinjore kod goyo picha del e kinde momondo. The main challenge that I see for patients with diabetes is poor management of diabetes because most patients came to the facility when they are overdue or they are late. Nono mar riwruok pinje mangima World Health Organization maiga 2024 yango ni 4.4 mag oganda jo Kenya nigi tuo sukari ka e bombe ema entiere malo moloyo. Kuom counties 47 ma tuo ni nie malo, County ma Nairobi nitiere gi 7.5, Kisumu 6, Mombasa 5.1, Kisii Eldoret 4.8 gi 4.2 koluore. Kwan mapoko yangi mar tuo sukari nitiere 43. E seche ogogo, lakteche lero ni joma nyalo yudo tuo ni mayot gin jok mapek mar dendgi nyalo kelo negi tuoche, jogo manigi del mang'oyo kod jogo ma ok rang kit chiemo ma gichamo. Koro en gima oyangore ni nyasi maket kod mani otimore boma ma Kisumu ni ok en mana mar dhialo odiochieng' tuo sukari, to en mar jiwo oganda mondo orwak kido makare mag chiemo ma gichamo, manyo pime sama chon kod bende wuotho kanyakla gi joma odak gi tuo ni. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Tim Kenya Harambee Stars dhi nyime gi timo ikruok margi ne tuko osiepe kendgi gi tim mar Senegal. Tugo ma ibiro bagi e piny mar Turkey. Harambee Stars noloo gol 1-0 gi tim mar Equatorial Guinea e tukgi mokwongo mar osiep ma bende ne obagi e pinyno mar Turkey. Komachielo Senegal bende noloo gonde 2-0 gi tim mar Brazil ka tugo mar osiep e kind Harambee Stars gi Senegal biro bedo mar timbe mane olo e tukgi duto ma okalo. Kocha mar Stars Benny McCarthy geno ni biro timo lokruok e timne kendo miyo jotugo mane okoyudo thuolo e kindgi gi tim mar Equatorial Guinea mondo tuge tugono ma biro bagi chieng' tich ariyo mabiro. Team Kenya jotugo manigi ng'ol mar winjo nochako tukegi mag Deaf Olympics gi goche tuke mag okapu tok tim mar Australia loyo gi points 104-30 tugo mane obagi alap ma Ota City General Gymnasium boma ma Tokyo piny mar Japan, alap ma Komazawa Olympic Park Gymnasium ng'we mag mita 10,000 kidieny mar yowuoyi gi mano mar loro pap dichiel gi kede biro chakore sa 3 mar okinyi odiechieng' makiny. Jaloch midila mar goldi e ng'we mag mita 1,500 gi mabende en jaloch midila mar silver e ng'we mag mita 5,000 Wambui Kahiga biro telo ne jo Kenya Peter Aruto gi David Kipkogei e piem mag mita 10,000 kidieny mar loro pap dichiel gi kede moriwo nyiri gi yowuoyi. Kapten mar Kenya Isaac Atima biro telo ne jo Kenya Linet Famba, Beryl Wamira gi Simon Menza e manyo midila ne Kenya. Gikanyo nyakor mogo jwang' machopo giko mag weche manyien chenro ni mar migago za achiel gi saa 3 kod kelo ni weche mathoth emesa moyudo mesa mag weche manyien. Jo Kisumu ka julu osiepe poche pa kamera mara mauntiera fayo no duto beduru kod chieng' makare. Nyinga en James Pondo.